Ondiki gi Petro 4 madongo kwan matindo 12. Nosiepena, ka uyudo tem mager mawang'ou ka mach, to kik ubwogi ka gima ok ung'eyo ni gik ma kamago nyaka timrenu. Nikech mano timore mana ni mondo otemugo. Apaka min. A Yesu ratego. Bonicon Studios. Wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Osiepena, wan waonge luoro ka mino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Gono kata lwenje biro tamino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Gono wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Iparna kanisa mar St. John ro en ngima kotelne gi jadolo John Olo ma wuod Ongulo. Ipar kanisni duto tete Nairobi, Mombasa, Alego gi Gem nyaka Imbo gi jodolo te morito churches mag St. John. Nyasaye oting'na malo. Juki kata bira mino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Sigu kata biro amino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Lweny kirudo gi chien amino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Lweny kirudo gi chien amino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Ndiegi kata rute bang'wa Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Jokedo watim kinda amino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Lando loch ni e lwetwa joma osekoloyo. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Kawa wasigu kata biro to Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Miyo wan waonge luoro ka mino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Kawa wan waonge luoro ka mino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Kawa kata lwenje biro Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Duoke kata lawo bang'wa mino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Sigu kata lawo bang'wa to Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Miyo wan waonge luoro amina ni nyime. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Lwenje kata biro bang'wa to Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Lweny kirudo gi chien Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Lweny kirudo gi chien amino telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Oh, jomoloyo lweny utang' ahinya nikech amino telo mbele. Loch ni e lwetwa wa jomoloyo. Jawar ni kodwa. Pastor Dennis Odhiambo. Ha Nyasaye odhi kodi ratego. Mano jadolo mano malo chuth. Ah, aluoro Nyasaye miting'o ratego, aluoro Nyasaye kiyo. Mana den kodhiambo. Ratego wuod Lunga, Nyasaye odhi adhiya kodi podi. Kata tho e biro e dala manego jogi te, Yesu ni kodwa, kik ibed gi luoro ing'a moloyo, Jawar ni kodwa. Miyo wan waonge luoro, wa joma osekoloyo. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Sigu kata luoro luwa to Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Sigu kata luoro luwa to Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa, wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Jawar ni Koe opong'o mbele wa tamino telo mbele. Tuoche kata luro nwa to Yesu telo mbele. Kono locho duogo koro wa jokaruoth. Wan joma loyo wasigu kata biro tamino ni nyime. Jawar ni kodwa. Nyasaye maduong'. Iparona japuonj Esther Dhiambo. Mano japuonj mar St. John. Roho en ngima. Mara nyanga Nyasaye odhi kodi malo mama. Bonicon Studios. Yesu ratego ya. Kono locho duogo koro wa jokaruoth. Wan joma loyo wasigu kata biro tamino telo mbele. Jawar ni kodwa. Hey! Mano Yesu ratego yae. Okeunyewu miyo kata ligu biro to Yesu telo mbele. Juoke katulao bang'wa ka uting'o ndagalau. Juoke katulao bang'wa kuting'o ndagalau. Kumino telo mbele waduto wan bang'e. Jawa mino telo mbele waduto wan bang'e. Kono locha neno ni nyime Yesu telo mbele. Jawar ni kodwa. Kati biro bang'e kiting'o chai ni chien. Amina ni kodwa. Mano thum dendo Yesu wuod par moko yae. Aratego. Yawa kati biga juoke kipango kendo ni. Jawar ni kodwa. Kun mak Amerika yudo ting'o dwoko. Jawar ni kodwa. Michael Gondi Kut. Ratego Yesu osetelo wadhi adhiya mbele. Wadhi adhiya, wadhi adhiya. Lemo wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Wuondo wan waonge luoro Yesu telo mbele. Wuondo wan waonge luoro ka mino telo mbele. Yiera loch ni e lwetwa mino sekotelo. Kinda watimo uru kinda mino telo mbele. Kinda watimo uru kinda mino telo mbele. Lweny wasudura suda amina ni nyime. Okiru waluoro ngang' ruoth makayuda sano ting'o loch. Jaler ni kodwa. Yesu yae. Kono loch ni e lwete Hosana jatelo. Sibuor kayuda kono chung' kedo wachung'. Aneno ka kolo wasigu. Lweny chung'uru motegno amina ni nyime. Okiru luor wasigu. Koro mbele wadhi adhiya. Chiro nitie walo lweny. Miyo wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. Osiepna wan waonge luoro ka mino telo mbele. Kono lwenje ng'eny e nyimwa wayora yora. Mino telo mbele wan waonge luoro wan gi Yesu jatelo. Jawar ni kodwa. Miyo wan waonge luoro ka Yesu telo mbele. A Nyasaye maduong'. Iparna jadolo John Oloo ma wuod Ongulo. Kaachiel gi Martha Rose Oloo gi Evelyn Oloo. Mago methe morito din mar St. John. Roho en ngima. Nyasaye mondo oting'u malo. Nyasaye mondo omiu rieko mar rito din.